Kamoro moro maintie Jarama Lulu TV en kine makare maintie cheno mar kuku mar wach kod Jeff Lombaka wadhi nyime kod weche go eko mag loso koni kod koche weche mag COVID-19 kaachiel kod weche mag floods mabende kwako ahinya gweng' opogore to molo alwora man nam Lulu kaindi bende. Wantiere kaindi kod Honorable James Were obro loso kode koni kod koche weche machalo kod amano biro. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Moso ganda maneno Lulu TV. Ka thuolo ni mar moso oganda waduto maneno Lulu TV ni oyawre kendo machiegni. Erokamano Honorable James akaw thuolo ni mar wach achiel studio mar wachaki kod weche go eko mag floods kata pi mabende koro osetero oganda ahinya e gwenge mopogore kendo oseketho mwandu. Wach floods ni kinde ka kinde ka koth chwe to moloyo e alwora mar nam Lulu kaindi Kano gi ni gwenge mag Kolwa gi ni gwenge mopogore dunga gi ni kaka nam no muomo. Weche mag floods sani koro osebedo matek. Un kaka jotelo ma Kisumu uneno ka wach ni eri kata jotelo ma Luo Nyanza uneno ka wach mar floods ni eri nyalo lose nade? Erokamano wadwa Jeff. Wach floods aneno ka chendo kendo aneno ka affect nyaka gweng' mar Nyalenda Bi kama wa to wach floods en gima omako piny maduong' nikech king'iyo kata Western Province ibiro yudo kuonde machalo Budalangi otweyo kabisa. Kano ka otweyo nyaka otweyo. Omiyo awacho ni flooding mondo mi wageng' nyaka bed gi ikruok makende mondo mi wang'e ni ndalo oro ma koth onge to aore duto ma wan go oyaw maber maka koth ochako chwe to yudo yo ma giluwo ka gidhi e nam mok pi chak duogi ni chako tuo jowa. Mae momiyo yudo ka sani joge wainyore nikech aore gi noko yaw ndalo mano nego yaw. Yes. Ne ok yaw gi ndalo mane onego yaw. Noko yaw gi ndalo mane onego yaw. Sani yudo ka sama koro pi koro turo yawa eme koro yudo ka tingo ke yaw to sani koro there's no much ma tinga nyalo timo. Tinga nyalo tiyo maber seche ka pod pinye no oro ma koth pok ochako chwe. Maniso ni neno ni weche gi kinyalo mana geng'o gi ka kinde mapok koth ochako chwe. Yes. Mandiere seche minyalo kele tinga to koro neno ni kuonde go eko yaw. Yes. Kingi kaka Nyalenda ka wang'e aore duto. Motero pi Victoria. Wang'e ne wegwa, wang'e ne kacha. Wang'e ni tie bado uru. Aore gi duto during my time ne wayaw gi chon ka koth pok ochako chwe. Ma ndalo ma koro koth biro to yudo ka there is free passage of water ma jo wachak bede gi pi maduogo. Pi maduogo ni ma koro nego wa nikech yudo ka kuonde moko dinore. Pi machako ae nam chako duogo chien. Instead of pi ma koni mondo dhi ang'o mondo dhi nam. To seche ma pigni ugudore ka to be yudo ka duogo hinyo wan nikech yudo pi mol kwa auji ka duogo ko. Ti yudo ka sama koro duogo kujo to kadho nyaka kar sewage utinga pige mag minyaga go kubiro go area wa mar kapuothe ka to mane yudo ka ndalo ma pi tero jowa kama to yudo ka wachako medore gi tuoche mang'eny. Gikelo nyaka tuoche mang'eny. To kama indin gima osefwenyore ma oseng'ere ni nyalo timo ang'o ma mono time ang'o miyo dwarore ni kinde ka kinde wano ritere ka koth ochwe gwenge mag Luo Nyanza to nyaka wachak ywak ni Kano kia Uji kia Kure Kolwa ni pi ang'o ma mono ipane ang'o miyo initiative ni ripo ka ma neno ni oyo wang'eyo kech koth ok wanyalo wacho ni ok wang'e sama biro. Samoro wang'eyo ga ni jo weather samoro janyisiga ji ni koro ikru koth malach biro kata koth matin biro. Ang'o ma mono ikruok machalo kama gi kibeti? Jeff nanyalo kwayo ni kata gima nyalo wacho ni jotelo mago mantie moko miyo ma priority. Nikech jotelo mantie ok ochiwo priority maber ne wach machalo kama mondo wabed gi ikruok makende. Nikech king'iyo kata budget mar county wan gi pesa mar disaster. Wan gi pesa mar disaster. Nitie. Moketi. Koro it is upon obed responsibility mag all leaders from MCA to the government. Because seche miloso budget making process en budget machakore ka executive kapok okele assembly. To sama okete gini dhi assembly mondo mi representatives ong'e ni to areas magi represent bende obedo represented e budget. To kata ka en special program disaster management be get enough money manyalo konyo mitigate
effects mag ang'o mag floods e kor gwenge. To ma ndi ok timore. Tiyudo ka anyalo wacho ni ndalo machon ok timre ni omenda nyiri ok keti koso omenda nyiri keto to koro jotelo mar not responsible enough mar rango ni to pesa moketi ni inyalo ti kode nade. Omenda nitie kendo ma en chik mana wawe kan waseloso. Kata ka koro sani gi amende takia but en chik mana wawe kan waseloso mane kita 100 million higa ka higa madhi mitigate wach mar floods. To the same 100 million emane watiyogo kendo ne wamitigate godo floods ndalo cha. Koro miyo ok wanyal wacho ni pesa ni samoro tin ahinya. Koro ok wanyal wacho ni pesa ni ok nyal timo. Emane leadership ma wan from MCA, from wajumbe wa, from governor, gine mo kisiketo gini mondo ging'e ni to ang'o ma sirikal onego tim mondo geng' jowa kik hinyre gi tur mar pi. Yes. So you squarely blame it on leaders. Jotendwa ema ok osebedo jok ma jo adier. Yes. Ang'o mamiyo maendi timore? To gin jok ma paro ni bende chung' ne oganda ma kinde ka kinde kwarango ni oyo waseyiero ji ma bende koro nyalo chung'nwa, nyalo wacho weche ma bende makowa kata weche machando koni kod kocha. Jepa nyalo wacho ni gima nyalo kelo maendi en ka wananchi samoro ok omi information ma enough. Public participation ok otimore makende. Nikech ka japiny ong'e ni pesa nitiere monego bed ni konyogi, to involve japiny at this budget making process, they will be ready to knock your door seche mantiere need. To ma yudo ka samoro aparo ni jopiny lack information sana. Jopiny lack information. They lack information. Nikech ka gin gi information ni gima kamandi nitie, to they will put pressure. Ka joma ne wayiero kaka MCAs monego bed ni timo oversight ok tim oversight, jopiny nyalo timo oversight kende. Gima walak e Kisumu County ka onge oversight. Onge oversight. Yes. Wacho ni assembly masani onge oversight koso kata assembly mane nitie mane untiere chande bende ne oversight. Mane wan gi oversight emo miyo yudo ka gik moko ne timore. Mitigation of floods ne timore easily because oversight ne nitie. Yes. Nikech an kaka MCA ang'e maber ni special program nigi pesa, tang'e ni budget under city oket pesa mar dissertation. Kaseng'eyo ni budget oket na pesa kata 2 million mar dissertation Nyalenda bi ward, I will follow it mondo ang'e ni to bende pesa no tiyo. Yes. Kich ok anyal ling ni jowa tho kata jowa hinyore to pesa to ling. Kich pesa gi bibiro yudo ni ndalo moko ok bi yudo kama oduoke ni pesa no tiyo. Ibiro yudo ka pesa gi notiyo in a silent way. Yes. Maiso ni in koro i-blame msisi wacho ni oversight ogitimo. Oversight. Ang'o makelo ma? To mae ni wach maduong' ahinya mabende oyiernegi legislation oversight kaachiel kod representation. Jeff, gima kelo wach mar lack of oversight and interest. Like anyalo wacho ka nyaneno ka itimo dissertation Nyalenda. Ka koth already osechako chwe. Ma there is not much minyal tim. Tiyudo ka joma wuotho gi kubni meeting fuel miole tinga. PA mar MCA and driver mar MCA. Mano nyisi the type of interest mantie. Nikech ka contract onego bed ni tichiwo ne individual ng'amo apply mobed ma the highest bidder. Ma ng'ama ok onego bed ni is related even to the leaders mantie. To the moment miseneno ka the close people man gi jatelo are involved, ting'e maber ni jatelo ema timo gi. Sama jatelo osekawo gino notime, ok obi kawo the interest of the public at heart. Obro kawo his self interest ni to odwaro dong' gadi. Kichiyudo ka Nyalenda kokel tinga ni tiyo. Tinga tiyo hours. Tinga ni osebedo withdrawn. Iyudo ka pesa chiw kata 2 million, 3 million ma dissertation, to chako kel mana tinga county ema timo gini. Matini MC dhi kawo tinga county biro go tolo fuel moro mathin to chodho for PR to seringo weka jowa timo ng'o? Jowa safa. Koro miyo mage momiyo wawacho ni wan kaka leaders onego waikre ne pod tiyo ne jopiny to tine jopiny geng'o gadier. Yes. So ne magi gik ma MCS timo. Magi gik ma gitimo. En loso mwandu. MCS loso mwandu gi pesa mar jopiny. Yes. Wabro kawiyo matin na Honorable James kaito wabro duogo thuolo mar ariyo kama indien kuku mar wach antiere kod Honorable James.
Kamano moro ma intie jara Malulu TV en kinde makare thuolo mar ariyo antiere kod Honorable James Were mano ero former MC ma Nyalenda waloso achiel kachiel weche go mag floods ma bende koro mako ahinya gwenge mag Luo Nyanza bende chaka roki studio James yero kama kana odhi ywe kanyo tiwacho ni MCS okoseyudo katiyo kod pesa jopiny maber maendi mana sani koso kata ka un bende ne untie to notiyo kod pesa jopiny gi yo marach. Anyalo wacho Jeff ni during our time ok anyalo wacho ni gite ne timo tiji kaka dwaro nyaka yud shortfalls matin but sani to largely the majority of MCs ok tim tiji maber gidonjo ohala. Yes, gidonjo ohala MCs odonjo ohala gi county yeah. Instead mondo mi mane mi yudo kata ka contractors ywak oko ka kitije mang'eny MCs ema timo kiyudo magitimo to samoro MCs gemo uso no to seche ma MCs ema chako donjore e tije mondo giti gi sirikal koro jopiny ok yud thuolo mondo gibe giyud attendance koro ng'ama dogo satwadi kech MC ema onego bed ni ng'iyo to governor gi executive gi go implement gik moko kaluwore gi dwach jopiny to KMC mosebedo part of the implementing authority. It means ni ng'ama koro dwako ni japiny ang'o koro yeah to gine magin mane mo bichulo gi msara ni gitimo representation gitimo oversight gi legislate to ka chike gi ogilosmo madhi konyo rito gweng'wa ka ogilos representation be ogitimo maber to oversight bende ogitimo koro miyo ng'ama timo implementation koro ywe mano nyiso ni governor koro nyalo bedo free oyueyo nikech onge ng'ama okete tabu ma ingi osebedo ka dhi nyime Kisumu koso. Yes, koro sani wacho ni governor bende neno ka ogore piny e weche mag keto gi floods e Kisumu county kade temo taneno ko temo matin Jeff tanyalo wacho ni pok aneno ka county the extra mile. Yes, kech as much as wa temo keto gi floods to wadwa neno mitigation steps moketi gi sirikal ok wadwa to depend on well wishers ni well wishers emo golo gi katera ng'o ikruok mane ma sirikal nego mane gima wadwa ng'eyo. Yes, ka indi ka warango weche mag governor to konego bende warango ni wan mana gi weche ariyo aidha utiyo kata okoti nikech temo to onge entiere kod everything monego bed ni otiyo godo ne jopiny excuse koro otiyo governor ma Kisumu inyalo wacho sani ni otiyo koso okoti kech wacho ni otemo to temo no is not enough. Ane wach mar floods to pod anyalo wacho ni rem nitie. Yes, rem nitie tie kabisa. Manyiso ni wacho ni kanyo okoti kanyo pod ywak nitie. Yes, okotiyo kanyo maber. Yes, nikech magi gik madine wageng'o ma ok do yudo jogo. Yes. To sani bende nitiere okenge ma gisekawo mondo mi gikony godo jogi kata kuonde ma floods oseyudore ji kata kuonde ma mwandu ji bende floods oseketho bende nitiere steps ma osekawo. Naneno mana kitero chiemo chiemo gi maneno kitero chiemo mowuok from donations from well wishers. Yes, mago ema timore. I'm yet to see action mokaw gi sirikal ni wan kaka sirikal mae gima wadwa watimo mondo kik chak timo. Yes, kech my is the third year wadonge only 2 years. Yes, monego bed ni sani e higa mar adek sani to wach mar koro floods ne bedo ni koro. Yes, kech en gima osebedo e thuolo malach ok en gima ochakore nyoro. Yes, nikech 2013 floods no chandore 2013 no nikech kore kan wadonjo kore kan office joma nodonjo office manyien tema gibed ema paro jobede wa legislate mo loso chik bill mar disaster management mana in 2014. Yes, from then desiltation notimore everywhere in Nyando desiltation notimore kamoro in Nyakach in Nyalenda in Manyata Kisumu East desiltation notim everywhere ma wach mar floods ni norum ma ji nochako kata in kiwuotho e area ma Nyalenda ka puothe ka kundo kata yore ne onge to ne waloso nderni simply because ne watieka ng'o wach mar pi. To sani mi neno ka ji ochako gero nyaka gorofni kuonde mana gorofni ang'o onge to sani kidhi e area chadhi yudo ka ji odar ma ute lwar. Ji odar
To sama gidar ni iruno kaka jotelo nyalo nyiso jama ko gin advice mage munyalo mi kech kine joma kwacho ni odhi uru kuonde mani malo kuonde ma piyo nyalo yero uwe kony mane monego bed ni giyudo maber. Ing'e ni Jeff, mae momiyo wacho ni sirikal onego kam mondo kony jogi. Nikech ok abi wacho ni Jeff dar ka mondo dhi kama ber. Yeah. To mae kende e gima elopi. Yuto bende ionge go minyalo dhi nyiewo lo kendo kamoro. Yes. Wan kaka sirikal monego bed ni wang'iyo ni ka gini ema hinyo jowa. Ang'o monego watim kaka sirikal mondo gini kik chak tim ang'o? Kik chak bedi. To mano ineno ka pok otimo. Mano pok otimo. Yes. Masani koro pino kwa opogore e Dunga, Nyalenda. Koro sani ka pigni odok piny. Sirikal okaw program oyawa ore kamoro amora. Yes. Giyawa ore gi mondo mi kik problem chak nuore higa manyien. Yeah. To sani koro jok mage mano konyo oganda e golo pi kata mondo mi gidrink gini en sirikal koso nen mana at individual cost. Sani king'iyo kata kwachiwo ranyisi Nyalenda. Yudo mana ki individual cost gi well wishers. Osiepe mobiro ni bwana yawe uru kage ka kama. Kech mar sirikal to seche moko biro to because of interest mantie. Ok obudhi. En gimi biro tikawo go pesa to dok. Yes. To kuom mane unu nyalo bedo godo ne jotelo wetu nikech gik machalo flats gik obiro ting'e ni pi ka koro biro pi molel kama ne ot kata pi makoch samoro nyalo dhi kata e pige mwatiyo godo magi bende nyalo chako kelo nyuolo tuoche moko kaka kama chalo kolera gi. Unu nyalo advice jotelo na. Kech awinjo ka ikine ka kinde senator ma Kisumu gi governor yo ka paro gi gwenyare kwan kod kocha senator fault governor mara governor patimo ngama kapani ne obeni gitiyo kanyakla ne jopiny manoyier. Senator mokwongo wan gi consultation monego bed ni timore kinde. Omiyo en be en elected leader. Ka solution nitie monego bed ni bedo offered ne jowa. Onego bed part of that solution. Ok onego blame the governor. Kech jogi noyiere on the same ticket. But in other hand, senator be onego bed ni oversight the county government. Koro miyo kanitie kama oneno kok dhi marach. To mokwongo onego seek audience to governor. To gibedo piny on one. To nyiso governor ni ka ok dhi maber onego itim magi ma. Jotelo mathoth ahinya osekwayo ni mondo mi gibed ane piny kaka jotelo ariyo mondo gilosi. Makwara ni ng'ato kadhi kandi Nyakalondo ni kadhi kata e press kama to wacho. Paro ni ma bende nyalo timore. Yes, nyalo timore. Seek audience gi the governor mondo gibed piny mondo nyis governor ni governor ka ok dhi maber to my solution wanyalo timo magi ma mondo jo Kisumu oyud ang'o? Oyud service monego giyud. Yes. To gima nyalo wacho kendo ni ok kata ni seche ma ora ni pio njawo jowa no nyalo biro gik marach. Obiro gi gik marach. Gi sani king'iyo kaka piny cho ok puothe modonje ute ji. Kiwinjo harufu ma pigno nego. Nyisi ni nyaka minyaga ni. En pi makoch. To sama osebedo pi makoch gino nyuolo gi kang'eny. Odari e odi oketho mwandu gi te. Owei gi kolera kata owei gi tuoche mag pi. Koro yudo ni koro ikedo gi gik ang'eny. Ikedo gi ngimani. Timanyo kama idwa dhi dake. To chiemo bende manyo kaka timo ang'o? Kaka ichamo. COVID-19 bende nitie. Koro yudo ka gini koro hinyo jowa. Nikech anyalo paro mama moro nitiere modak tok Lekudka. Angelina Ogot. Odar ma sani odak mana sani. Pi oketho gige te. Ode bende koro nyumore. In fact kata ode makoro pi oketho no ane mana gero ni. In kaka James Ure Foundation ang'o misetimo especially wach kedo gi COVID-19 in dakika achiel otieko. COVID-19 an gima asetimo ni sensitize jopiny on gik monego gitim. Awuoyo kodgi kendo mondo mi giti gi chike ma sirikal wacho of keep social distance, logo pile ka pile, gi keto sanitizer lwetwa. Omiyo boma osebedo ka adonate kata hand washing
equipments machalo ndope mag logo. Asebedo ka donate sabunde ne yawagi mondo mi encourage gi logo. Yes. Kendo asebedo ka provide sanitizer to gi mask bende achiwo. Nachiwo mask. Yes, adwa chiwo mask kore boda basis te. Yeah. From boda basis te. Kisumu County. Nyalenda du. From Western to Donga. Nikech ayudo ni jowagi samoro yuto bende sani onge. Yes. Yuto onge. Mask. Samoro mi mask ma idwaro ni bang' ndalo ariyo to se dispose. Yeah. To mask dwa kosi 30 kata 50. Ma samoro jowagi ok yudi. Yeah. Yes. Koro mae momiyo nyaka koro wan kaka leaders nyaka wakam rescue mar jowa mondo wang'e ni to kama wanyalo afford to afford. To bende kwayona ni mae en gimoriwo ji duto. Wakwayo ni many players mondo bi mondo mi wakony jowa kanyakla. Sama wan gi chandruok koro ok wang'i siasa, wang'iyo ni jowa oyudo kony monego giyud. Nyaka wariw lwedo ekoni. Erokamano Honorable James Were emane ntiere godo kae ni korango weche mag Floods kaachiel kod weche mag COVID-19 ma bende walose matin. Erokamano nyaka kuom chopo e studio mar odiochieng' ma kawuono nyaka wachak warar kendo manene kuku mar wach kod Jeff Olumba. Erokamano.